Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo machielo majaber sama Ramogi TV oikore gi weche manyien mag migago. Wan gi weche mowuok e chuny boma ka kaachiel gi kor gwenge, to mokwongo owinjane mago mawamiyo pek. Jowuotho moko kuom maloyo seche 10 e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi. And I'm still repeating, I never fought. So that information, is it correct or wrong? It is wrong because I was surprised when I hear my name already fought. So it's not. That is why I was asking. It's not correct. Just a minute, it's not correct. It is not correct. Gavana ma Kericho Eric Mutai kawuono dhi ng'eyo chal mare e kinde ma senators dhi goyo ombulu e wi tere pacho kata duoke e kom. Mwawacho niya, ni koyek Darius Wanga, to hospital dhi bedo maber. Ka gigi ok dhi maber, to kawacho, ere makosa. Spika machon ma Homa Bay omako chung' mare ni Gavana Wanga pok ochopo singo ne jodak ma kaunti no. Arwaki ni machiegni weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng'. Chenro mar winjo bura mathich oko Gavana ma Kericho Eric Mutai odonjo odiechienge mogik. Senators kod okinde mag od bura ma Kericho kod Gavana Eric Mutai dhi nyime kod goyo kogno joneno motelo ne goyo ombulu mathich oko Gavana Mutai e apisi. Achiel kuom joneno ma Gavana Mutai onyiso Senate ni ok ogoyo ombulu kata ok odok ni od bura mar kaunti no ma Kericho, kendo ni nochwalo nyinge kaka achiel kuom MCAs manogo ombulu mar goro Mutai e apisi. As a Senate, we were not there. Can you tell us who voted for you, and is there a way you can verify that that person voted for you? Who do you think voted for you? And can you tell us as a Senate, who is this person, so that we can verify that person? This is the second time I'm repeating because you asked a similar question. And yes, no stamp which County Assembly of Kericho. It was posted by somebody who was inside. The one who is working for Facebook and WhatsApp, it is mine. I didn't deny. But to say that I fought, I never fought. And my PA never fought. And I say the message is here. I can give the evidence by showing the message. MCA has no stamp which say County Assembly of Kericho. This one is showing Kericho County Assembly. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo singo ma sirikand Kenya Kwanza ma siro somo ma pacho ka ahinya e rang'iny ma primary kod secondary skunde ma piny owacho. Kithure okoni moko kuom lokruoge ma gichano mar rido oriwo keto thenge 30% mar budget ma pacho ka ne sekta ma somo mabiro bugo somo chakre skunde ma primary nyaka kuonde tiegruok mamalo. Bende okoni gitieko chenro mar yango lai ma nyasani mar KEMIS mabiro konyo yango jopuonjre duto manie sikunde piny owacho. Laini ma bende ema ibiro tigo e miyo skunde omenda ma somo. Opako okang' ma sirikand Kenya Kwanza osekawo e ndiko mahawo jopuonj 100,000 e bwo thuolo mar higni 3 ma gisebedo e telo. Nearly 30% of all the resources of Kenya to fund education. In the last 3 years, the government of Kenya has built 23,000 classrooms in junior and senior schools, basically in secondary schools and primary schools as well, out of which 7,000 have been built through the national government CDF, and the other 16,000 have been built through the Ministry of Education. We are now in the process of building 1,600 laboratories to schools that do not have laboratories, especially those that will be in preparing students for STEM subjects. I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the accounts of the various schools within the week.
Manen Speaker mar Od Buch County ma Homa Bay kinde mokalo Julius Gaya omako chung' motegno kaluwore gi weche manowacho ni gavana ma kaunti no Gladys Wanga oserem chopo singo mag dongruok manomiyo jopiny koko ni ok onyal kwayo ng'uono kaka ne MCS moko sunde. Kuom ndalo adek mokalo, Gaya osebedo kayudo kwet ahinya to koa kuom MCS e Assembly ma Homa Bay mane ok odok ne Wanga. Kata kamano, Gaya omako chung' motegno e wechene ma owacho ni sirikal kaunti ma Homa Bay ok taa kaka owinjore kendo Wanga oserem chopo singo te mag dongruok manosingo ne jopiny yiero ma 2022. Nose MCS ma Assembly no ma Homa Bay muko ni olokore jokwaya mar gavana kendo wigi osewil gi tije manomigi ka okoni tijgi ok en dok ne sirikal kaunti. Narengo gi Governor Gladys in all the political places manodhi kwa manyokura, and you are giving promises of what you are going to do. One of the first promises that we gave, mwawacho niya, niko ye Gladys Wanga to hospital dhi bedo maber. Ko ye Gladys Wanga yath dhi bedo hospital. Ko ye Gladys Wanga pi dhi bedo maler kendo machiegni gi minewa. Ko ye Gladys Wanga jotich yudo msara in good time. By tarik 5 idhi chul jotich msara. Kendo nyaparo ni kane wachako campaign nwalu wedo gi bura gi jotich mag sirikal temo Homa Tourist Hotel ma wasign kod jogi MOU ni idhi chul gi msara no less than 5th kage yerwa, amongst many other things. Mano wacho ka gigi ok dhi maber to ka wacho ere makosa mano gima chawacho, and I still stand by that. Jowuoth kuom thuolo machielo oninde apaya ma Nakuru kochomo Nairobi kaluwore kod dhugni mag geche chakre otieno manyoro. Kuom maloyo kilomita 20 geche ok nyal sudo, kiwacho ni mae timore kaluwore kod nyasi mar rwako simbe jopuonjre mag NYS manyotimore nyoro e gwenge mag Gilgil. Moko kuom jowuoth gin jopuonjre madhi e skul ne yepo mar tam mar 3. Ukiangalia magari zimesimama hapa, na nilikuwa ninaenda Kampala na pia nimetoka upande wa Longonot, tuko magari zimewekwa kando nini, nikafikiri labda ni checkmate hizi za NTSA, kumbe sio hiyo checkmate, kumbe ni barabara ime nini na jam. Sijui kama ni kwa Weybridge hapa mbele ama sijaelewa ni wapi. Juu kutoka hapa na Nakuru kwenda mpaka Thika kunaye alitoka hapa alikifika Giri saa 2 na amefika saa 10 Thika. Sasa ningeomba serikali itupanulie hii njia fenye wanasema wanapanua juu hii inaweza atafanya mtu alale juu ya hana pesa. Tulikuwa na matanga, tuko tunazindikisha rafiki yetu kwenda pande ya Kisumu, Siaya County, mahali inaitwa Asembo. So tumekuwa held kwa traffic for like 3 hours now, na imekuwa very hectic, na tunaona Kenyans wako stranded, wasafiri wako stranded, kila mtu. Si tumeshuka, tumekaa nje, tumechoka. So tunaomba sana, plead na government iweke swift mode kuweze kukuwa na hizi channels za hizi trailers. Tukifika hapa tumepata jam, hakuna chakula, tunafanya kazi ya kukula lollipop na sweets, hatushibi, hakuna hata maloji mahali watu wanalala. Sasa hata giza ikiingia tutafanya aje hapa barabara? Jotend rowere manie duond buch ODM Mombasa onyiso luoro margi ni mbi ma duond burano kidek dok chien kaluwore gi chenro mar yiero ma gikoni ne ok otim e yo makare. Gikoni kata bang' chwalo nyinge rowere e lemo mopogore opogore, onge rawera manomiyi thuolo e yiero no mikoni notim e yor winjruok kata consensus. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Rowere manie duond buch ODM Mombasa oseyo malich mokalo chenro mar yiero jotend duond burano magikoni ne otim apanda e yor winjruok kata consensus. Kane giloso likoni, jotend rowere go koni kata bang' chwalo nyinge jowetegi e lemo mopogore,
Nyingego ne oket thenge kata obedo ni gisebedo e ng'ala manyime mar temo tego duond burano. To ODM en party wa mwasegore ne kendo wasekedo ne kaka yude. To ndalo duto iwacho ni loyalty pays. Wasebedo loyal ne party. Tiyudo ni kogik sama koro ikawo michamo lemo to jodongo emiparo. Wan kaka ojende magore left right center. Ok parwa golo mane gigologo organizing secretary mane en kijana matin civilizer kendo wachak waneno youth moro be mane wa expect no bed kaka secretary general Abayo. Mago duto ne ok otimore kamano. Mano nyisowa ni ODM kaka chama wa ose ng'udho youth oko kendo chalo ka gima wan duondwa koro ok winje Mombasa County. Onego bed Mombasa moting'o deputy county party leader mar Baba Raila Amolo mar chama mar ODM emoting'o deputy party leader temotimo gima rach makata mana jirani makwane no bedo maber motimo election margi maketo former speaker Sami Rua kaka chairman former chairman Manyoa former Matuga MP oyie ni gero timo maber mondo ta party to mara Mombasa ni. Geno margi en neno ka rowere onywandi e tend duond burano mar lombo jowetegi mani kod kwan mathoth mag ombulu e pacho ka mangima. Consensus ni en kudni ma jotelo tiyogo mondo giket jogegi magidwaro e positions magidwaro to gimi jopiny thuolo mar itimo ratiro margi mar katiba mar yiero jotelo magidwaro mondo represent party marwa. Chama mar ODM sani wadwaro youth e joma ong'e connect gi ji. Gine joma yot manyalo wuotho piyo, gine joma orik ni nyalo plan, nyalo organize, nyalo coordinate kendo weche mag internet ma current trends ging'eyo. Koro wach ma kamano nochwanyowa kabisa. Waneno list mitandao ni oyier officials mag party ma Mombasa. Wabunge no bedo liero lemo, moro ka oit, moro ka moro ka otieno. To officials mag party koseyier, onego bed ni jotelo moyier ikete press conference. Luoro margi en ni mbi mar duond burano kidek dok chien Mombasa ka koro gidwa ni ogai mar duond burano migosi Raila Odinga mondo miyo non wachno kendo theg lweny ma kidek bedo. Nyaka sani tend ODM Mombasa pok owuok oko mar loso ayanga e wi yiero no. An akwayo party leader marwa Raila Amolo Odinga mondo owuog oko obi ong'e wach ma Mombasa ni. Wan kaka jokanyo mar ODM, an member mar ODM. Waneno mana list madhi mtandao left right center. To ng'ama osewuok oko mowacho ni yiero nyocha tim kama chieng' ma kama to magi jotelo manoyier to noyier gi yo mane onge. If you are not on the table then you destroy the table. Koro kama ok dwarie ibeti timang'o. ODM en chama wa mwasegeno kinde duto. To okang' mane gikawo mar ketonwa joma ok wayiero mano nyiso ni demokrasi mar ODM rumo. Official kaka no yiergi kata die press ni maji official kaka kwate notimo onge to kanyo ma party leader deputy party leader aka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Moko kuom jokanyo mag ODM e kar chuond bura ma Karachuonyo koro dwaro ni ogai mar ODM Raila Odinga odonjre wach kaka notim yiero mag jotend duond burano e kar chuond burano magiwacho nopong' gi nyinge jotije mag sirikal kaunti ma Homa Bay. Yiero mag jotend ODM e kor gwenge en achai maduong' ne tend duond burano kendo ok ginyal yie mondo nyinge mag jok manoduogo mondo mak lemo mag ODM Karachuonyo. E twak margi apisi mar ODM e kar chuond burano mantiere Kanyadhiang'. Giko ni onge kaka jotich mag sirikal inyalo ket nyingegi ni gine jotelo mag ODM e kar chuond burano ma Karachuonyo to joma onego bed ni mako lemogo to nyingegi igolo oko. Bura ma kawuono en anjao gohala mosebedo e party mar ODM, especially e Homa Bay County to kendo kwaduoge sub counties en Rachuonyo gi Ndhiwa. Kwan madiketwa ni loko kod ohala. Loko kod ohala no ema ok wadwar. And kendo king'eyo no itie county kata itie national government, resign kidwaro gimoro e party. Ok inyal riwo lemo ariyo kata chik odagi.
Honorable Raila Amolo Odinga konjo karachuonyo kech result manowuokno wakia kumogole kakora biro kendo kachaka biro kendo kwang'iyo ethics and anti-corruption section 6 a civil servant okoyiene mondo hold any position a party to kwang'iyo list mar jowa makarachuonyo wayudo ka nitie ji madhi ja abiriyo e list dho adepo gimancho wacho e pach jokarachuonyo ninde okoyiero wadok e dho Senator Moses Kajwang kama ni chungeno chung'nwa kaka jokarachuonyo kata kaka Jomabei County mangima mondo wayud akia wa party wa kethore. Returning officer samane wana Laura Chuonyo no ringo gimodhi oketo sign your party office mar party ma Nairobi ye uduogu konywa wabiye monda chaya mora otimre ne Honorable Adipo Kuome nikech ene mjumbe wa manyaka sani pod tiyo achaya mitimo kuom Mheshimiwa Adipo Kuome wadagi kendo wadagi gi dhok achiel kaka jokarachuonyo. Gavana ma Siaya James Orengo oseweche maliekore ni teko mar nyuklia mowinjore oketi e kauntino nyalo kelo midhiero ne jodak ma alworano. Orengo mane loso e kinde romo manokelo kanyakla jodito mag duol mar Nuclear Power and Energy Agency NUPEA onyono piny ni teko mar nyuklia ni kod teko kod nengo ka ipimo kod teko mamoko ka bende okorach kendo okonyal rocho ngima. Okoni pinje mathoth e Afrika oserwako kendo tiyo kod teko ni e timo gik modhuro manyayo dongruok. Jotelo mag NUPEA manochopo e romono bende nosingo ne josiaya ni teko ni ok bi keto ngimagi kama rach kama ibiro e kinde ma jopiny bende kauntino bende medo golo paro mopogore opogore e wi teko ni eri mar nyuklia. There about what nuclear power plants are all about. What is clear is that nuclear power plants are safe, and nuclear energy is safe, and it's not just in the power generation space. It's into technology, it's into science, it's into nuclear medicine. Nuclear energy is very stable. It doesn't depend on weather. It is fairly safe, as the governor said there, is in fact the safest energy source in the world if you go by the number of accidents and persons who have died from these accidents in the last almost over 70 years. It has to go through one public participation and even the experts. This thing from where we sit, we are seeing that it is something that somebody has, there's more that meets the eye. So I would say that from my perspective, the governor has done the biggest mistake of his life. Wasilete kama sisi wakaji wa huku wajatufunza na tujue hii kitu ni nini na uzuri yake ni nini. Tunataka kujua kwanza, tujue advantage, disadvantage na itatusaidia vipi. Piny owacho mamalo oseketo thenge omenda maromo bilion 1.7 mar keyo teko stima e mahawo mier 15,000 e kaunti ma Siaya e iko omenda masani. Chenro no oged ni biro konyo e keyo teko stima e kuonde chung'o buche duto 6 mayudore e kauntino. Kanoloso e kinde manoyawo ayanga chenro mar keyo teko stima e kar chung'o bura ma Ugenya kod Ugunja, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi ogolo siem ne moko kuom jopiny mibiro yudi kodonjore gi weyni mag sitima e timo tije mamoko kowacho ni ibiro kawonegi ondamo mager mar chik. Gi e kindeno, jaod bura ma Ugenya David Ochieng kod nyawadgi ma Bondo Gideon Ochanda omedo nyiso chung' margi e wi siro sirkal manywanda ma giwacho ni osenyuolo lemo mathoth ahinya to ne alwora ma Nyanza. Moko maneno gendni moko mwapiem gogi gin thuchegi wach mwawacho ka sani ne gisekalo ma gisedhi stima ni kamoro amora. Omiyo awadwaro kwayo makende jothurwa kinde mantiere ni mondo mi wakaw thuolono wandayo ringi. No other president, not Moi, not Kibaki, not Kenyatta 1, not Kenyatta 2, has given us, as the Luo community, the latitude to build our communities the way William Ruto has done. William Ruto is the only president who knows, is the only one who knows that Luos exist. And kende mongeo ni kura maja Luo and kura ma important. Ruto kende mongeo wachno. Omiyo wan kata Ndekni, kata Kithri, kama Kethre, wala toka jel sawa. Hii serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.7 billion.
kwa mambo ya kuunganisha stima katika kaunti ya Siaya kwa jumla, na hiyo pesa imetosha kuunganisha karibu manyumba 15,000. Moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Imbo ma Kenya ne obare weche wi okumba mar thieth mar SHA e liel moro e kaunti ma Kakamega. Maeri nobiro bang' jalup ogai mar DCP Cleopas Malala kod ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi duokore e nyim jopiny e wi gope mag SHA. Korka kore spika mar od bura mamalo Moses Wetangula nojiwo josiasa mawuok e gwenge mag Imbo ma Kenya mondo we siasa mag pogo jopiny. E kinde ma gavana ma Kakamega Fernandes Barasa to ne okwayo jotelo mondo wuoth e twech achiel. Wanahitaji nini? Minister kuja kusema amepoteza 10 billion ambayo walimu na wafanyikazi ndio wako kwa mrengo ya mbele kutoa. It's not acceptable. Kwa hivyo hayo ni maneno ambayo lazima tuyachunguze mbele, la si hivyo wenda tutaambia walimu kama hii ni mfureji ya kutoa pesa na mwingine anakula kwa kona, tutawapatia 21 days, tutatoa msimamo. Wanasema kwamba pesa za SHA zinatumwa kwa hospitali, lakini ukiona hospitali za Kakamega zinafungwa, ukiona St. Mary's Hospital imefungwa kwa sababu SHA haijalipa pesa na deni ya St. Mary's Hospital. Lakini ile kitu inanishangaza, hapo St. Mary's Hospital hospitali imefungwa, lakini mochari inafanya kazi. Wewe ukikaa cabinet, Mheshimiwa Malala, wewe ndio ulianzisha hii kitu ya SHA. Tuambie inaenda wapi? Bana kuja piga mdomo tu hapa. Wewe ndio ulianzisha SHA hii. Tuambie inaenda wapi? Hao watu wanaumia. Mimi nataka niseme hile hospitali wamesema ya St. Mary's Mumias, faith-based organization, waliweka claims za SHA 117 billion Kenya shillings kwa claims za SHA. Hospitali hiyo imelipwa 82 million shillings out of the 117 million Kenya shillings. Nyakaramogi umedo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV. En thuolo mar kawo yueyo mokwongo. Bernard Anyuomi wuoda wendo erokamano iwacho ni neno makare. Aneno ka ng'ato ndiko kanyo na kwayo Ramogi mondo chung koda adhi e skul to baba ni piny na kalo penj kae to ndiko namba ne kanyo. Aneno Ramogi Maleran Evans Nyakwar Nyachieng kawuok Ringa Atemo kae to machielo bende wacho ni weche manyien chopo no Maleran Frank Wood Kabondo kani Misambi Pombo kae to machielo Jadolo Gideon Omolo kata Nyakwar Mikola kod Mrs. Mare Karo Nyakwar Tako mar Lambwe Owich Primary School wacho ni Ramogi ler Godagulu Oyugis kanyo. Kae to mogi kanyo abro somo ote ma ng'atachielo ndiko ng'atachielo ndiko ote mang'eny ahinya to medo oro gi aora ma kuom mano dino ne ji. Wabro somo achiel. Dori nyathi Opiyo ane budho nyaka giko donyna gi minwa gi nyithinda Rihanna kod Fidelis gi familia ne te. Nyakwaramogi wane yueyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Iseido nyudo nikelo nyako chia chonokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia mimi giere kenge jelo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kabino. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Where do you think you're going? You come up in Chile. I got the money, man. You be down. Namu told my don't you viska ukiduo. Have you attended none of that? In kaneni to chunya lewa matek. Kuka chwarni mane dalani.
kijana molil is not focused. When Sylvia chwarin to wan got kama be onego beni seng'iyogo. Aben in health worker. Koro dhano tho atho e hospital, dhano tho atho nikech koro health worker odich. Dongo ni wacho ni ka ng'ato nigi emergency to nyalo attend to it first. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Dwe maraboro ni waruaki mondo iriwri kodwa e Injili ngima. Kawadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Chikibari, wabobedo kod jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bai. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Niendi tarik 30 dwe mar aboro higani, rieny mag teche te ochomo Carnival Simba Saloon. The Back and Forth Rumba Edition. En gol mar rumba mamor bang moro, yani the ultimate rumba party. Chak nyasi niendi chon gi roga chakre sa 8 mar odiechieng'. Kasto tiedero bro chakore sa 10 midhiambo gi live performance mibiro yokni koda The Les Wanyika Band, Bana Mazembe, kanyakla koda mix maliet ma live mibiro mi koda DJ Matosi Buor gi DJ Marwa mar Ramogi TV kod Citizen TV DJ Vic. Chop gi nyadhi ka irwako lepi ma gold kaachiel koda marating, ilos sigana ma wiyi ok na wil godo e seche ma iromo gi osiepe e ngolo mok rum nyaka che. Ka otiko sani kokalo e ticketsasa.com. Machiegni kendo osebedo kinde ni e kinde duto ka piny Kenya dhialo dichienge kaka manyo dhialo dichieng' manyoro mar higni 15 mar katiba. Riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda riwo lwedo kanyakla ka giloso gi duol achiel. Kata kamano, e romo mamoko e pachoka osechalo ka gima riwruok ka riwruok bago romo mare kende owuon, ka penjo maduong' en ni to dibed ni riwruogegi dwaro nyiso teko ma gin go giwegi. Efinya Kidi nigi ler mathoth. Juma mokalo romo nobagi ufungamano House Bore Nairobi kendo rawere no chopo kar rombgi ka gimanore kod bandera ma Kenya kendo ka giwero wende makwedo telo marach. Romo makama e kinde machon ne kelo kanyakla jogo makedo ratich oganda e riwruoge mopogore opogore. E kinde romo no thoth rawere ma osebedo katiyo gi jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi ema nonenore kanyo. E apis mare tarik 26 dweni, ogai machon ma doho David Maraga notwak gi jofwambo e wi gigo
gigo mathiro sekta mathieth ahinya to kuma mathieth masha. Kaka usebedo ng'iyo ni e kinde makamano, jogo mamoko makedo ne ratich oganda teno jowetegi kaka ranyisi mar yango chung' achiel. Twak makamano nopogore Wirani Maraga ne oten kod jatelo machon mar riwruog kinde Nelson Havi. Piny Kenya nyoro nyodhialo higni 15 nyaka ne katiba mar higa 2010 ne sidhi kendo chako tich ayanga. Nitie riwruoge moko manyo bago nyasi bore Nairobi madhialo odiechieng'no kendo chiwo pachgi ewi moko kuom lokruoge minyalo tim maneno ni chike katiba olu makare. We have a very good constitution, one of the best in the world. I'm not the only one who has said that. Very many people have said that. The problem we have is its implementation. Over the years, those who get into executive power think that they have gotten an opportunity to enrich themselves, and that is the underlying problem. Jotelo go onge gi mijingo gi nyalo gi chuny mar kelo constitution mondo okonjo piny maber kaka dwarore. Waseneno chakre obed ker Uhuru Kenyatta, obed Ruto, kata mana jotelo mamoko gi ka gitimo mang'eny madhi mopogore gi kaka katiba dwaro. E kindego, Boniface Mwangi nyobago nyasi machielo malanda yanga duache machung' kaka jatend piny e yiero mabiro. Nyasi manyo yuor koda Uma Obama, Kivutha Kibwana, kojoke nera tich oganda mamoko, moloyo to rawere manyo wer kendo miel ka girwako lewni mag ranyisi mar bandera mapachoka. Chal makamano pod medo nyuolo paro kapo nono riwruok ka riwruok temo chung' kar kende kaka yor nyiso teko mare, koso dibed ni ma en mana yo machielo mar chwalo tijegi. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Migori ochako chenro mar keto kenge mopogore opogore mar bede thuolo maber mar yudo omenda maromo bilion 375 midhi chiw gi bengi maduong' mar piny mangima e moko kuom counties mochopo rang'iny madwarore e weche mag choko omenda. Kaka jo Juma leronwa, mae gitimo kokalo e bero chenro magi mopogore opogore kaluwore kod chike mag yudo omenda ni. E bwo chenro ni ma isiro kod bengi no mar piny mangima, motis kaka Kenya Devolution Support Program, counties ma oting'o Migori idwaro mondo koro chopi rang'iny mopogore opogore e ndiko jotich mantie kod lony makare, tiyo kod omenda jopiny e yo mowinjore kaachiel kod mamoko eka giyudi omenda maromo milion 375 kawuok kuom bengi mar piny mangima. Do not automatically access the resources, but they're expected to undertake the reforms to be able to access institutional level grants and also the service delivery, which is supposed to support in undertaking selected projects that the counties are going to prioritize. This program is having two phases or level. The first level is strengthening the system of government management and more so on the revenue collection. Margaret Gidhiny Meterogno mar Kenya Devolution Support Program wach ni chenro ni geto jiwo yore ma itayogo counties mondo dongruok koro chop ne japiny e yo mowinjore. This program is supposed to incentivize counties to undertake reforms in finance and expenditure management, in human resource and performance, and also ensuring prudent use of resources. Bengi mar piny mangima miyo counties moting'o mano ma Migori omenda maromo milion 37.5 mar tiego jotich, loso chik madwarore mondo dongruok odhi makare counties, neno ni oketi okenge mabeyo maneno ni chenrogo mag dongruok otim kaluwore kod dwaro mag jopiny kod mamoko. Grant mar World Bank no obiro e phases ariyo. Mokwongo dhi bedo milion 37.5. Mano iluongo ni level mokwongo. En miloso go ground mondo ne ni joma tiyo nigi rieko maber mar tich minyalo luongo ni skills. Counties maromo 38 kuom counties 47 ma odhi chopo rang'iny madwarore ema dhi omenda maromo milion 375. If we do what they call minimum requirements, we will be able to qualify for the next phase, which now is infrastructural development. As a committee, we have a committee, technical committee, that are going to select one or two projects
that will be able to be done to the completion. Jalup Governor Mamigo Joseph Mairi mane wuoyo bang' yawa yanga chendo matiego jotich ma kaunti ma Migori e bocheno ni ma Kenya Devolution Support Program ne owacho ni kaunti ma Migori e tielo mokwongo mar chendo ni manotimre kind higa mag 2013 nyaka 2012 ok ne ochopo rang'iny madwarore, gino mane omiyo bengi mar piny mangima ok ne omiyogi omenda kaka ne omimo kuom counties. In the previous government, they had this kind of program, but they didn't qualify to the next level because they never implemented what they call minimum requirements. So we have a responsibility as the county government to ensure that we meet the minimum requirement, which are capacity building, strengthening the systems, and mostly to ensure the system are transparent and accountable. E bocheno ni ma Kenya Devolution Support Program, bengi mar piny mangima geto tego counties e yore mag tiyo kod omenda makare, nywando pach jopiny e chenrogo mag dongruok kod mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anyuola mar Sheila Wagesha manong'ere kaka Sheila Bambu riyo mar yudo ratiro pod ohewogi ka higa achiel bang' neg mar Sheila, kendo gipenjore gimomiyo nyaka sani obila pok omiyogi duoko moro amora e wi nek makamano. E sigana makende molosi kod jafwambo marwa mar weche njore Cynthia Onyango, warango matut kaka weche nobedo odiechieng' manonege Sheila kama ling'ling' ma familia noseo obila kuom yulo e timo nonro. Higa achiel kod dweche 2. Sheila Wagesha ma bende nong'ere kaka Sheila Bambu kata Sheila Odoyo ne oyud ka otho e ode mar nindo. Singo duto mane ochiw tok nek mare mar timo nonro, to kata mana e nyasi mar ik mare mar rito nyithinde ne ogik gi kanyo. To en ang'o mane otimore odiechieng' mane oyudie ringre mare? Kufungua hizo maduve zenye alikuwa amefunikwa. So nikatani hiyo side nikapata damu mingi chini ya bed, hadi kwa pillow imesok, hadi kwa mattress imesok. So ndo nikaanza kudhani maybe amekufa. Aduoki chien matin. Udhiambo mar tarik 9 dwe mar 5, Sheila kachiel kod jaode Jackson Bambu ma bende ong'ere ni Jack Bambu kata JB nobedo kod ywaruok matin e odgi kaluwore kod janeno. Jioni walikuwa na argue. Sasa walikuwa waachane the following day, hiyo siku yenye alikufa. So mamangu aliambia JB anahama the following day wanaachana. But hawakupigana, yani physically. Walikuwa wanapendana but walikuwa na argue. Si kama tu relationship za kawaida. JB akashuka chini akaniambia nimpikie, nikampikia akakula, akarudi kulala, akarudi huko juu. Hiyo siku maid wetu alikuwa amepewa off. So mimi ndo nilikuwa napika. Ukinyi maluwe, nyithi Sheila nobedo kod buok tok min gi nindo aming'a ma ohingo pile. Martin ne odhi ng'iyo ni to en wach mane. Akashuka akaniambia eti come and see blood. So mimi nikapanda upstairs nikaenda kuona ni blood gani amaniambia niende nione. So mimi kufika kwa room nikapata kuna hizi splashes za damu zinaitwa nikapata kwa bed. Sasa alikuwa amefunikwa na duve safi, so unge notice alikuwa amelala side yenye alikuwa amedungwa, alikuwa amelalia side safi iko juu. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Sasa damu yote ilikuwa imesha kwa body yake. Mimi ndio ni immediate neighbor, lakini nafikiria ukiangalia hii estate na vile nyumba zetu zimetengenezwa, si rahisi ujui chenye kinaendelea sana kwa jirani. Lakini ile kitu ambayo sisi tunaweza sema ni wakati iliwadia mchana ya jana, sasa saa 7, ndio watoto walianza kupiga nduru hapa, kwa sababu mtoto mmoja wa Iboma alitoka nje akisema mama yao amewawa. Yuto mane okelo buok malich e kar dak mar Gima Hillview Estate, Athi River e county ma Machakos. Tokana yao simu ayudo ka nyare maduong' omanya, nyar Sheila maduong' omanya. To ka temo reach out to kona ni
mama otho. To ka penje nang'o monego mama, to kwana neno yudo ka ong'ad ng'ute to ne gin gi baba ot. And by that time, baba mane gin go ne en Jack Bambu. Jatim bero mar ringre Laktar Michieka noyango ni Sheila ne owito ngimane kaluwore kod chwer mang'eny mar remo manokel kod ng'eto mar gima bith e ng'ute. Kata kamano, Sheila ne en ng'a kendo ang'o ma omiyo nek mare ne okawo ji mathoth kod buok gi wuoro. Sheila was a promoter mar our local musicians. Jothumbe wa madongo ge Sheila ne luongo gi club magigochnegi. Ne en ng'ama ohero ji. Sheila ne en ng'ama ong'eyo rito siep. Sheila ne en ng'ama ong'e tich. To keny mare to ne chalo nade? Ne gin jomodak gi kwe kaka ne wang'eyo. Kendo ne gin joma oherore kaka ne wang'eyo. Magi gimade bi machiegni kata made kelo wach manobedo makoro Jack Bambu dugo bedo suspect mada mar Sheila. Nokwanyal ng'ini ang'o manotimore. Ginya kaka uono pod kwang'eyo. Menye kulifanyika haikufanyika hapa hivi. Fanyika kule nyumbani kwao. Sasa hatuwezi jua hiyo. Lakini kusema ukweli alikuwa mtu mzuri sana. Friday, Saturday na Sunday. Alikuwa anaita wasanii wa Ohangla wanakuja. Tukimaliza kufunga kazi zetu tunapanda huko juu, pia ni sisi tunampromote kama wafanyi biashara wenzetu. Jackson Bambu mabende ne odak kod Sheila. Mabende nyaka sani ndache pok ong'e toknik mar Sheila ne en ng'a. Wachore ni en bende en ja ohala ma wuon kar tongona ma JB Lounge moja e Nairobi. Kendo ne en wuon skul mar Light Academy e Migori. Jack nyaka gie sani pok ong'ere ni ne olal kure. Kendo nonro mar obila manilieko ni en achiche nekno bende ndache anyuola Sheila wacho ni chal ka gima ne olal mana kamano. Nwandiko statement kake family mane ntiere kanyo, and ne ntiere brother mar Jack Bambu bende ntiere kanyo, bende ndiko statement mare. After that nokonwa ni itimo investigation and wabiro yudo duoko machiegni. Investigation no wawe kitimo Kitengela and simb Sheila pod ni ka DCI pod gi timo investigation. Gari man Jack Bambu dhi godo modhi drop e town mano oter nyaka Kitengela police station pod ntiere kanyo. And some 2 months ago I called the DCI man timo this investigation. Nokona ni they are trying their best and they will reach out. Malingling yango ni Jack Bambu noweyo mtoka manoriembo e chuny boma ma Nairobi kama ong'ere kaka Kencom. Kendo simbe mar ong'we yamo notigo mogik e boma ma Narok. Kowuok e kar dak ma Hillview Athi River kama ne gidake mabende e manoyude ringre Sheila. And personally neno gik moko e TikTok manyiso ni Jack Bambu is around and there is nothing family can do about it. And sama ginyiso gitaonge ka TikTok kaka nwaneno gichande, and Sheila ni nigi nyithindo madongo moweyo gikaina ka benyo nyithindo giendi. Anyuola Sheila bende nigi achiedh nade kaluwore ni ngima nyithinde sani ok ni kama ber. Botik nolal, ba be nolal. And up to now wakiani bano who is operating JB Club and who is operating Sheila's Boutique. Justice kanyalo yudore na nyithind Sheila manodong mondo gidak ginyalo dhi school, mondo gidak ginyalo konyore in life, dang bed maber mang'eny. Engage right now nyathi Sheila maduong' mane ntiere school mar East Africa School of Aviation nyoyo chune modifa mo pod not ngech wach mar school fee. E diero tieno Sheila no wito ngimane. Dweche 14 bang' nek makochni penjo pod thoth. Kama duong' en ni bende itimo sinani mar nono nek makama mar neno ni anyuola mar Sheila oyudo ratiro. To bende ndach Jack Bambu iluwo mar mondo en bende okelie sigana makor ka kore. Ni to en ang'o mane otimore otieno makiny ne Sheila ne okwanye ringre mare e odgi mar nindo. To koso mae bende biro bedo mana kaka nek mamoko makoch masiko timore to onge gino ma itime ka penjo dong' mathoth. To en ang'o manotimore? Ng'a manotimo ang'o to nikech ang'o? Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakora mogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wakelo ni nonro mar jaod bura machon Fares Oluoch Kanindo. Kanindo notiyo kaka jatend migawo mar somo kendo gikone to notayo board mar kambi mar milimili mar Sony. E kinde siasa mare, tudruok mare kod Daniel Arap Moi nomiyo chwalo tije ne ji mathoth manoyudo ber e tende. Jata chenro ni Walter Nyambaga nigi mathoth. E gwenge ma Komolo Rume sub county ma Wende county ma Migori, wanie dala Fares Oluoch Kanindo. E kendo wayudo rwak manimba makende kod mama Mary Anindo. Nyinga en Mary Amolo Oluoch, ajaod Oluoch Kanindo, tanya sakwa. E higa mar 1942, Oluoch nonyuol kendo chako sombe sikul ma Komolo Rume mayudore Awendo. Bang'e kodero bara e kendo piny libamba ma Uganda. Mana kaka somo sikul primary somo Komolo Rume. Kaito duogo chako dhi Lwala Komolo Rume. Mano kaka nogona mbaka nikech an mago tayudo kosetieko. Koro dhi Lwala, koa Lwala odhi kodero bara, kasto odhi ginene. Odhi Uganda. Nene chenro mar tiegruok mar somo. Oluoch ne ok otieko gi kanyo. To ne onyiedhore oko mar somo rieke pinyno mag odiero e piny Slovakia. Nodhi cheko Slovakia. Nosomo tich tudo waya Erete. Koro mani gima naneno kosomo. Kaka yor tudruok mare kod medo ng'eruok manyangafu, Kanindo nochako tiye nyakalondo maduong' pacho ka VOK. Kuonde mutiye en VOK mokwongo tiye mokwongo. Kaito otiyo VOK kanyo to nen jaki mbele omanyore gi jothumbe gi records gi nohero. Koro manyore gi jothumbe gi kito kaito donje tich golo thumbe. Koro samoro dhi e phonogram, owinjore gi jo phonogram go to tero ne gi thumbe to nogol ni wuok e nyinge. Osiep ne omako kod ji mopogore opogore mane ohero ne kendo ne miyo chako tudruok gi jogo mago sahindi kata pado manimba mag Kongo to kod Kolela Maze. Kaito chako POK. Kayo dhi kamano ka POK semet ni ema koro dwaro go msungu moro loka. Iluongo nang'o EMI. Gichako kambi ni EMI. Ne gigolo mana records. Ma ene mano wanyo jothumbe to kelo. Ma chala gi POK no. But EMI to koro ne duong' moingo POK. Wer to kogolo thumbe okogoyo. But nokelo jothumbe to kama notudo negi kuonde ma kako neno nonengo donji. Koro samoro nokawo kaka jokongo goyo to rwako mar jo Kolela gini to gigo ne hit kabisa. Mani gima naneno kotimo. Mary paro malong'o e kaka negi chamo mongsi ka giluorore pinje kod jadiane kotudore kod jothumbe mag pinje ma oko. Nigeria wadhiye kode kotero records geko mondo dhi usre kocha. Koro Zimbabwe be otero records mondo dhi usre kocha. Tanzania ka emuchako duogo makore kendo gi jothumbe ma jo Tanzania. Dio misiani nogolo Tanzania gibiro golo go records koni. Kendo nomakore kode matut kabisa. Fares Oluoch Kanindo ne ochako bedo kod uma maradhai e kendo nodirore paw siasa. Jomachon kaka wan ok wachal gi jensi masani mapingo gima ng'ama otelo ni osewacho. Koro wan kano osewacho ni en koro odwa donjo e siasa kendo nwaneno kako ohero ji gi kako wuoyo gi ji sate. Ne warwaka gima neno. Koro nwana kode achiel okelo welo ka warwako kamano. Min ode puoyo kaka e chama maduong' mar mama na baba e kendo kaka Kanindo ne chalo kod duond burano mar KANU. Ochako kampen ousore. Ndalono piny ne ber nokotek ahinya kaka sani. E higa mar 1979 ka ndiga ne oyombo adua e kendo piny ne lich kagoro chope dala. Chunye kotho 74 emuchungo makoro ji odhi e debe. Kaito ng'ato ni Alois Achieng' nodhi. To kone ni Omera isedhi koro ti wan kodi waungi mikono. Koro ambe pod adhi mana mbele gi usruok. Koro usora usa nyaka
hika mane cha koro kanyo to chako yomba Lois chieng piny ne lich ka onyalo yombe mana kende ndiga yoro ne gichake nying moro ni ndiga mane symbol mano miye ndiga yoro ndiga nwa mielo ka sawa agoro biro kaka min ode koni ne en kod welo mawelo to rwakogi ne chalo nade. En tedo mokinya tedo kendi nyaka jikonyi. Mama Mary nindo kwano kit osiepe mane omakore kod Feres Oluoch Kanindo e kindeno. Okike amayo ne gin godo, Phoebe Asioni bende ne gierore go, lakini ne gin osiepe mang'eny mok dakwante. Akini okwanyo ne gimakore go, kata wigo gogi ni gini. Mago ne gimakore godo. Achiemo neko gini. En omakore gi ji. Kako osiep Moi, min ode yango kit hera manitiere kinde kod Moi, to kata mana Mwai Kibaki, mag duto ne gin jotend pinje machon e kindi jotelo mamoko. Aparo ni Moi to norwako gi arwaka, kendo ang'eyo ni Moi norwako gi wiya matinde wil matin, but ambe ne an kanyo. Moi norwako wa machinda ng'ete nwachamo kanyo mora kaka Moi be ne jahera marwako welo, ne wabudho kanyo maber. Koro kae bang'e kanyo koro herore ahera gi Moi kendo koro ke jasiasa mari ok chodi. Kanindo ji oselimo nyaka Kibaki osebiro e odni, nyaka wuod owadgi Moi Kenyatta moro osebiro odni nyinge matinde Ruenya. Ji osebiro ka Phoebe Asioni osebiro ka gavana ma Homa Bay cha iluongo ni ng'ama chon manyochoane. Awiti gi nosebiro ka ji olime te. Okoni chuny mare maber to kod jotelo e kaka Jaramogi Oginga Odinga nomiyo sirikal osiemo ne dhot kendo thiche oko. Nokona ni negine od bura negi chiemo to noyudo komak Raila, koro Odinga no aneno Raila to donjo kanyo to yude to koni nyathi anindo kora wang' to nong'e gima Odinga en, nikech Odinga osiep baba gi obedo osiep baba gi ndalo mang'eny, ging'ere kaka ng'ato gi ng'ato. Koro okone ni kora wang' to kone joka ni gemne uru supo madhi. Koro jojikon ogemo ne sup. Koro kogemne sup to koduogo dala ka to kona ni Mary okan maber. Tapenje ni nang'o? Ni Oginga norawo ira, norawo e parliament to yuda. Koro onge gima nanyalo timo, be onge kaka nanya badhra. Takone jogo ni mondo mi sup to kaneno ka an maber. Koro nindo ndalo achiel, mar ariyo ogole oko tich. Min ode lero kaka wuon par mare ne konyo ji e kendo ne ndiko jopuonj e tich e kinde mane en jalup jatend migawo mar somo. Lemono ne ni kod teko nikech nwaneno kowuotho e sikunde. Samoro biro gi books dabal, okonyo nyithindo, okonyo jonyuol mok nyal, jogo dhi sikul, alafu duogo ndiko jopuonj nyowuoyo makata ng'ama onge degree, kata ng'ama onge certificate tiriek. To ndiki certificate no ang' ni many mana bang'e. Anindo bende notie board mar Milimili ma Sony Sugar. Koro kano dwadhi bedo jakom Sony Sugar, ok ene mano yiero. En pod odwaro nobed MP, but Yugi Ogango nowacho ni odwani Dalmas Otieno ma koro timang'o ema koro bedi koro mondo wene. Nikech nong'e ni ka ochung' gi Dalmas to pod odhi yombo Dalmas. Koro Yugi noketo ni nyaka to wene Dalmas, kurka en otere Sony to Dalmas odhi. To chunye ne chalo nade? Chunye ne ler. Chunye ne ler, nohero ji. Obed anyuole, obed nyithinde gi ohero, obed wan wamonde gi oherowa. En ng'ama winjo wach. Jasiasa en jasiasa. Gima timore ni en ni jasiasa chalo juok. Maka ng'ato sechako to weye koro onge. To anto naneno ka dende koro nok ber. Kendo nakwere ni jaduong' koro to siasa oromo. Koro weye. Koro kanyo noneno ni okawacho ne maber. To ere kaka noyudo nying mar galamoro? Mano be mamiyo winjo koluonge ni galamoro mamiyo nyuomo muongi. Nikech an kenda din ok anyal. Koro nyaka ni manya ji, kata muongi bende be nok ginyal tedo kendgi, nyaka many jotedo. Galamoro ni noherore gi ji. Kaito galamoro ni ochako yawo badi obedo malach nikech nyithindo masani kata ndalo no ji oluoro doho to en nobedo jadoho.
Koro kanyo ywech ariyo ge mane tude gi galamoro. Kata kamano, midekre mar sukari notero gwalbadi chieko. Ratego wuod Komolo Rume. Sama ne Aga Khan, to an pok akawo ni en serious ni jaduong' ni tuo kabisa manyalo tho. Sama koro goli Aga Khan mutere Nairobi hospital. Koro kachako buok. Koro kosedhi nikech nodhi gi nyiekena matindo ge. To koro agone sime. Tapenje ni jaduong', idhi nade? To luonga gi nyinga machon. To kona ni Nyamika, atho. Gin pek mage mane nitiere kaka jo ode. Wan wahero kone ni mondo girita rita nikech ndalono bende onge sime ma sani mwatiyo godo ni. Ndalogo ne nitie mana sime mirundo cha sime mirundo no ok diyudo ng'ato seche te. Koro warwaka welogo to wakone mana ni rita jaduong'. Machieng' moro nomiyo arwako ng'ama tuo ka monindo to kiny to dhi tho. Gin kit dongruok mage ma familia mare chame nyadhi. Kupogore kata mana nderni sikul ochaka nindo ka. Sikul ochako ka akiani machaka kagan. Kia ludhe dongo. Kuonde go chake sikunde mochako ng'eny. Moro bende nitiere ma akiani lala akiani luonge nao. Mago sikunde mochako. Kae kichaki di sikunde mochako ng'eny an tinde wiya mawil. Min ode piwang'e lwar kadokie hiye. Sani wamis nikech idea bedi ni entiere to maendeleo modo timonwa pod mana nitie. Kata kaka wayudo konyruok dikoro pod wayudo ayuda. Idwa dhi hospital kaka kora tuoni. Dongo tera yo mar rais. Apopo ano sitera kata ka ng'uoyo gi nyathi moro koro gikonye chulo. Ta kwano ni ene mositera. Koro mago gin kati ng'eyo dichuo kanindo nene nyalo dhi timo shopping awendo kata kumoro kata Kisii. Toduoyo gi pick up maduong' kaka marini. Oting'o chiemo dabal kobiro to lore od dhako ka dhako. Kata kamano, kanindo to noweyo negi kanisa. Jaduong' ni nohero kanisa kabisa. Koro kata kinena wendo Central, en wuon gi kane tho to nowene mana kanisa. Nikech nong'eyo ni ohero wach Nyasaye. Onge mwandu ma baba gi owene, kata ni plot moro. En kanisa. Koro kanisi ni nodhiye kamoro amora. Nyakwa Ramogi, erokamno kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro ni kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga wuod Koero. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456 ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo e namba 0722 63 83 83. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya
jamii tofauti. Sababu, makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha. Tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Erokamano Nyakwaramogi, mago ne gin weche manyien mag migago. Watudre sa 10 weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.